because I want to introduce our first comedian on the main show. Are you all ready, ladies and gentlemen? Put your hands together. Give a round of applause for the one and only Mr. Oche Wagamanzi. DJ, lego DJ. Tumno paro na tuma gweng omeda. Ngeni gweng ni wan gi types adi. Adek nitiere ng'amo mabor sawa. Koro en odhi thuom to mean business. Kodonjo kacha DJ chuo. Ocho kuguro runge moro mbele ne omiel kende kodwa wach gi ng'ato. Muol chuo gino in mano ichuo moja. En kende kar kende ok okiny ng'ato. Kaso nitiere ng'ama nigi style achiel omielo go wende te oywene Raila. DJ chuo. Kete moro mopogore gi nyapodano. Style ta maintain. Awe kane chan ka. Bas kaso nitiere ng'at ma en to ene tunga to dang ni wuotho sasa to mor saidi. Omor ma omor sana. Omor sana kwa thum sasa mor. Yes. Thank you very much for the Ulu lessons and the ginene. Kisungu na urumo gikanyo. Josiaya ting na urubado. Ere Josiaya by sort of hands. Itingo luiti ariyo erokamano. Jo Migori ting na urubado kama I want to see Migori. One Migori okadwa tugo. Okay, Jo Kisumo sani okomori ngeni ng'anyo norumo. Jo Kisumo. Okay, jo mabet wakora kana Thipa County. Kachwanyi ting'won na nikech amba doko Woodlow. Josiaya gima chando Josiaya iluongo ni Sheng. Sheng chando Josiaya to kopo no maka chiel nitie moro magere iluongo ni Ngori. To Ngori ni be otwiste kaka gi twist ge kor chakoro luonge ni Ngor. Ai matung nogolo Ngor. Koro samoro en daktari. Osepimi mosedhi opangore lab mowacho ni boy na mari ni Ngor. Ngor kawuondi kendo in maneno ko wadhi rifa India ma Ngor ma noma manade ma Ngor gino Ngor to koponi en kata ikete kata mana mbaka mar siasa nomera to wuoda lego to ineno wach Raila gi Ruto ni nade ne werigo Ngor kama chungo gike ni ma Ngor goro ne waseng'iewe 230 ma Ngor winjo ka Ngor orome to mede ni manoma to kopo ni en japuonj osedok e staff room ni onyiso edi teacher ni mwalimu nyathi mowakelo manyien no macha Ngor macha winjo ne teko encha wuok e school mane macha Ngor macha wadhi bedo gi tabu macha Ngor macha noma ai matung cha utero ga kune Ngor tango nigino Ngor aya kasto wantiere gi kotada dhi county wa ana jau mabei mana mwalo piny ka asego kanyada ridre holo pamne uru jo mabei nyawang'aya tinde wanyaka gi stadium no chawa gi ming'a kendo stadium iluongo ni Raila Amolo Odinga Stadium oyieni biro kanyo tugo nono wan go shida wa ji ong'e duto Kiswahili kora dama mi story moro matin mato notimore na ka baba wa akaurete nikech na the school to miwa assignment to nyisa ni go and listen to any gichano wacho gi Kiswahili orwenya go and listen to any Kiswahili conversation and take notes kora an gi buk gi kalama bede tiedero
awinjo ka atune in ginene mar oswayo to jaduong' be bi Kiswahili manowinjo nomiyo jaduong' opada. Oyudo ka nyako moro malendo okone raia kutoka Ubelgiji akamatwa kwa makosa ya unajisi. To penyo mana ubelango mana winja ng'oni leta igoyo betri kuma moi biro winjo Ubelgiji. Asechama pat mokwongo najisi cha ema koro dhi oketho. Anyise ni baba ma assignment ipana afuo akia Ubelgiji anyathi wadi wuonda ipana akia Ubelgiji isebedo mkora dala naka apidhi ti wuonda no Ubelgiji magodong dho Jamaica Ubelgiji najisi ibedo mkora donge apidhi chwe ti wuonda ipana akia Kiswahili kendo adwaro ni mondo inyisa nying japuonj mano nyisi wach Ubelgiji kapok atieko ng'ena chapat tase chamo pok atieko to nyako chakia gima ne one pok na golo beti radio koko bukora ni wasiliana nasi katika tovuti gol radio no idhi momo ndi bigi kede ka ubeti go duoke witado kadwaro jinga tovuti koro Kiswahili to chandowa nikech kata mana nitiere chieng' moro ne waneno mpira mar Gor Mahia to mipich Gor chieng'no hawe ne rach ogowa koro kose gowa to ng'ato dibukre abuka e crowd kane kata Waswahili wacho ni yaliyopita si ndwele joka emokia. Thank you very much. Omaingego gini ni somo. Iko gini sana. Bise fwenye ni gimo kisome mitimo maber. An makora timo comedy kane bunge na somo gimi luong ni tooth clipping golo na nguru leke ne kikamin gi. Agriculture. Manongor donge. Uro chacha na an kuma ne gogoe Jogor Mahia. Uyok nya wil no go Jogor Mahia kanye mane story ogike. Pod an gi memory maginene koro go Jogor Mahia to ng'ato wacho ni omera gimuywaru ne onge winjo gini kata Waswahili no wacho ni yaliopita yawa mama cha wakama kare iloji asika no ma yaliopita sindwele donga yude o ma jama moro no chungo wacho ni no ndwele ni dwang tugo kodwa gicha dongo no go last time ya ndwele tipite ndwele ni ene ng'a ok nya wile team ogole mago yuma moko nyaliye ndwele ni to jakanye nong'iewe pesa di matang gowa pile masemeji gowa malich kama ndwele no gol koro gima Kiswahili to setimo nwa to lich aduogo Migori wadanyona onge tabu Migori kata winjo ni gima chendo en kisungu adieri koso miriambo toka winjo asewinjo mating'eni anto kaja Migori awinjo story ni Migori kako poni nyalo thumo kisungu adek moluwore kisungu mokwongo iwacho kata ni bureaucracy to iwinjo maka jodongo osewacho ni nyathini wayiere jaduong' gweng' pod otin isaya gitelo kisewacho bureaucracy kisungu marom kama magichaki mede kata mana fathom moro mano koro golie jaduong' gweng' ing'awi assistant chief tawinjo ni nyako kinyiso ni do you know I'm an adjudicator winjo kisungu no oseyaira makata adjudicator no kodwa ng'e tiende unudhu dagi adjudicator transparency binge conglomeration nini koro jokanye mapoka kinyo jokisumo to sani chuny gi rach mgomo onge okadana chwany gi jokondele specially
gin ga mane page Raila kata ging'iyo ni to Babolande ni ng'anyo ochor ng'anyo. Raila be dwa tugo gi ji tichoro ng'anyo nade bwana. Iyo wang' manyaka pesa ma ka nen manamba pesa manosechulo wito piny ichoro ng'anyo why mano ngor. Wapi makofi ya Mr. Mbale Mwezi?